Coco Entertainment Nyero Company Limited. Gima nyalo wacho ne jopiny ni wan kaka Coco Entertainment wasetimo research. Yes. Mwang'eyo gima ukia mweneno koro watu wang'eni. Koro nyakutang. Nyakutang kabisa. Nikech wanyalo kono ni mokwongo gima waseng'eyo mukia en sasa midhi e club kata e bar kimielie tafadhali gima nyaka ng'imo kuongo ng'e kaka yoluore ng'e kaka ji miel waruore samoro nyalo poka ji miel to samoro gima ng'ato miel ikia ni mang'a ibiro go dhogi gima okelo ng'ano bikia ibiro go dhogi koro wan ka gi miel jachode wan gi miel jalweny wan ka gi miel ng'ama ng'iewone ng'ama maonge bil ng'ama madhi bas wan gi miel mar ng'ama ng'iewo mani gi bil to wan gi miel ng'a kendo wan koro gi miel mogik kabisa miel mogik makoro gik jalweny miel ma jalweny ibiro go dhogi koro nyaka isom mos samidonje club to mang'a obenya koro miel mogik kabisa en miel jakuo koro ne wakelonu miel mar jachode koro wadwa ni mondo mi koro wakelnu miel jachode amata miel kaka jachode miel e ba Vamos de churi. Eu quero duzo. Uau! Vamos de churi. Vamos de churi. Ari pa. Quando não vai de churi. Quando quer vai de churi. Una diabo! Brigadia! Ah! Hey! Woo! Mano ya vai una bolo! Marco, maranga mai chulo bil. Yadelo igado makomando mi gwenga. Bogne ngado na ego bil jalo ne bil. Magi bil de mora ijulo. Magi bil de manya de mora ijulo. Wan ngana ko chulo gamano. Wan gi bodwa me ko mi mele bobo mi. Manga mo bere gwen waka. Wano bumigi wala ndelo. Kwa ngina musegi anegano jakadeni. Ndelo wano kodi. Wano kodi. Wano di kodi jaga sadu. Wano budi kodi jaga sadu kujatelo. Wano budi kodi jaga sadu. Jadela. Hey. Jadela. Koro ma miel jakuo.